yedhi mar loso ewi moko kuom twak ma ochuno. Achiel kuom weche manie nyim od burano gin kaka paro mar chik mar omenda mar higa 2024 kod twak mar thicho oko e apisi jatend migawo mar pur Mithika Linturi. Jafwambo mar Walter Nyambaga go tach e od bura kanyo kendo wawinji ane gima dhi nyime. Nyambaga, ka inyalo winja e yor ong'we yamo, nyiso ni to chenro mar jood bura chalo nade. Ang'eyo ni mathoth nitiere e chenro ma kawuono. Walter Nyambaga, kinyalo winja to nyiso ni to od bura mamalo chalo nade. Jood bura osechopo koso twak ma onego bed ni timo odiochieng' ma kawuono chalo nade? Erokamano James, pondo mana kaka iseketo negodo jawinjo kanyakla kod janeno mar Ramogi TV en ni twak ma kawuono en twak moyiedhi kaluwore kod pek mar wach. Gima ket kamaendi ok jatimore pile ka pile, nimar bunge jabedo lakini ok obed ga chieng' wuok tich. Kinde obed chieng' wuok tich kamaendi weche ariyo. Namba achiel, nitiere twak ma ochuno ma nyaka gwel kod jatend kweth manok kata jatend kweth mathoth e od bura kata mana luongi mondo mi twak ma kama obedie. Twak nitiere kariyo ma kawuono chwe ma bende gimul kod jo od bura mokelo kanyakla. Nitiere report mar kamiti moyiedhi manochiw meeting mar rango gigo ma iwacho ni odonjne godo jatend migawo mar pur Mithika Linturi odiochieng' ma kawuono niendi, nikech ne omigi ndalo 10 mar doyo iye kendo kalo. Report maket kod mano endo obiro dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Report ibiro pedhne od bura twak mabiro chakore seche mag 8:30 kamaendi. Bende ibiro ng'i ka moko kuom weche ma kamitino opuodho kata oyie godo, kopo ni kamitino orango kendo oyudo ni kare donjo manodonjne weche manodonjne godo jatend migawo mar pur Mithika Linturi ni kare, koro tich kata mana bedo ni apisi nyalo bedo ni ogik kod giko, kendo report no ibiro chwal od bura kaendi mondo mi jo od bura imigilo ni formality kata kalie kendo jatelo no ngimane kata bedo ni dhi nyime kod apisi biro gik kod kamano. Kamitino ni kod teko mathoth ahinya. Ono ni kamitino oyudo ni weche manodonjne godo Mithika Linturi gin weche maweth maonge kod teko kata korgi, to gi kanyo endo ema burano biro bedo kod giko kendo onge okang' minyal kawne, kendo ni kamitino biro chiwo thuolo makende mar jatelo dok e apisi kendo dhi nyime kod tich. Weche ariyogo biro yangore odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, bende twak ma bende semi pek kata twak manyal gede mabiro mako mach en paro mar chik mar komende 2024 mosekelo wede e kind jo od bura mosewuok oko ka kwero malich mokalo okang' mokaw kod jogo mochuogo chikno endo. Paro mar chikno endo midhi od bura ma bende mulo moko kuom gigo ma japiny tiyo godo pile ka pile, kaka medo osuru e yedhe mikuoyo ne pith kod pur ma japiny tiyo godo odiochieng' kodiochieng', kata mana medo gimiluongo ni 16% kuom moko kuom chiemo machalo kaka odeyo mar makati omede Sh10 ma en 16%. Jogo maringo kod nyamburko ma bende omednegi 2.5% mana kaka nosledi kod jachung weche Ken Muga e weche manyien, kod moko ma bende kelo thuolo makende mar bedo kod meto e gik machalo kaka divai, math mang'ich kata pi onunga mobi oli chupa, kod moko machalo kaka magandiwo, whisky ma omedie kwan pesa 243 kanyakla kod 356, to kod kong'o mar bia ma en 142. Mago mana moko kuom weche ma bende bi twagie kaendi ka paro no endo ochan pedhie ne spika mondo mi jo od bura odhi nyime kod yudo twak. Koro wan mana ka mar keto wengewa mondo wachok ni tang'o gini wabiro dhi nyime, nikech en twak ma oganda jo Kenya osebedo ka lose. Koro jo od bura kata jogo motel ne kuonde ma giwuok biro yudo thuolo mar goye kogno kendo range malong'o. Mak mana ni lwasi en bedo ka kod kacha mar bedo kicha. Mak mana ni jo od bura to ng'uro kit paro mar chik bendo ka giwacho ni ikomenda kata paro mar chik mar ikomenda 2024 ne dhi betie manyalo chiwo pongruok ne jo Kenya. Mak mana ni kaka osekete to mit kobed ni en ema ket kata beito go koth. James Poni kod penjo mak mana ni asechielo iti kanyakla kod jo Niko Ramogi Ojwang' mondo mi obed kod ng'eyo gi ikruok ni weche wabiro manyien mag mi maka kod kacha kod mago imore kod ang'ich welo.
Erokamano Walter Nyambaga ka entiere bunge ma malo ka oluonwa twaka ma dhi bedo odiochieng' ma kawuono kotudore gi weche mag omenda ka achiel koda thicho oko jatend migawo mar weche mag pur mano Mithika Linturi. Ka wadhi nyime wayudo ni lipod nonro mar janon buge omenda mag piny owacho yango ni penjo nitie ewi kaka tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod omenda e hik omenda mar 2022-2023 kaluwore ni nitie moko kuom chudo makelo chich kaluwore kod ripodno weche mag wuodhe mapacho ka tiegruok mag jood bura mag kaunti ma Siaya kod moko kuom jotije piny owacho mag kaunti ma Siaya kanyakla kod chenro mag dongruok mane ochaki to ok otieki gin weche ma omiyo janon buge obedo kod penjo ne tend kaunti ma Siaya ewi kaka ne gitiyo kod omenda. Tich adek juma mokalo chenro manono tij omenda e kaunti ma Siaya kaluwore kod lipot mar janon buge omenda mag sirikal kata Auditor General e hik omenda 2022-2023 ne ochakore. Chenrono ne opong' kod chochni bang' thoth jotend migepe mag kaunti ma Siaya manowinjo bed ni chopo mar duoko penjo ewi kaka omenda ne otigodo ne orem mar chopo. Chenro mar nono jotend migepego dhi nyime kuom ndalo 5 kochakore tich adek mokalo. Kaluwore kod ripod nonro mar janon buge omenda mag piny owacho ma idendo ni Auditor General, penjo medo nyuolore kaka tend kaunti ma Siaya ne otiyo kod omenda manoket e lwetgi mar tayo chenro mopogore opogore hik omenda 2022-2023. Moko kuom weche manyuolo penjo ting'o